Piny owacho kokalo kuom migawo mar arita ma pacho ka chano rieyo chenro mag tend kor gwenge ma pacho ka ma itayo gi jodong gweng' kendo keto apisno bed kaka achiel kuom bede migepe ma oyangi gi piny owacho. Pono ni paro ma kama okadhi kaka chik, jodong gweng' ma pacho ka biro yudo osara dwe ka dwe kaluwore gi chal mar ochumi ma thur kae. Omenda ma ibiro migi chakre Sh2,000 nyaka Sh7,000 ka sechegi ichan chak chiwnegi osara kochakore gi Sh2,000. E oboke mogol gi migawo mar arita ma pacho ka, piny owacho golo paro machano keto lai mar nyuando jodong gweng' e chudo mar jotije piny owacho kaka yor rido tend kor gwenge ma thur ka. Kuom kinde mathoth mokadho, jodong gweng' osebedo katiyo ma onge chudo man kod lai makare kata chik moro amora matayo chenro maggi. Paro ma kama koro geto neno ni oket chike matayo yiero mar jodong gweng', chike matayo kaka gitiyo, chudo ma ichiwonegi, chike matayo kaka inyalo chung gi tich, yore mag kum mag nyalo yudo, ponone gi ketho chik kod chike matayo kaka ginyalo wuok e apisi. Piny Kenya sani ni kod sublocations 945 kod gwenge 1,172 ka paro mar chikno geto neno ni gweng' ka gweng' obedo kod jaduong' gweng'. Paro ma kamano chano chiwo chudo ne jodongo go dwe ka dwe. Omenda mani kind Sh2,000 gi Sh7,000 kaluwore gi chal mar ochumi, ka chudo ma kamano koro ibiro chak gi Sh2,000 pononi parono obedo chik. Kata kamano, paro ma kama ok orwaki gi moko kuom jodong gweng' maneno ni omenda mar Sh2,000 tin kendo ok nyal romo gi tayo chenrogo kata obedo ni en tich ma gisebedo ka gitimo maonge chudo. E sublocation ma Kasule, Kawayo Unity County ma Kisumu, waromo gi Vincent Seda Ogendo ma osebedo jaduong' gweng' kuom higni 10 mokadho. To king'iye to ken duoko moromo, nikech ing'e ni kata kichuli 7,000 to tich mitiyo to pesano ok nyal konyi ahinya. Ten mani koro kaka village elder en ng'ama osebedo katiyo nono ko volunteer. Koro kata koyudo 7,000 no onyalo tiyo nikech machi chanyecho notimo nono. To ma to koro en gi at least something. Seda wacho ni pononi oket yiero ma ipiem e tijni, jogweng' ok biro jogo matiyo negi gi chunygi kaka gisebedo ka gitimo. Ka en kamano to jomo bedo katiyo gi onego beni gin ma mondo giti, to ka koro moko koro we tich tinyalo ket jomoko. Nikech kokel ng'ama nyien mapok ong'eyo village maber, to samoro nyalo bedo gi challenge kako nyalo handle weche mag village. Owacho ni piny owacho dine oketo chenro no maket kod mano ma jochung' ne wards kata ward administrators ma ichulo malong'o gi tend counties mondo me gin bende giyudie sir manyalo konyo gi tiyo tijgi makare, gino ma bende osir gi moko kuom oganda. Village administrators ka aparo ni gin gi implement mana county policies e ground, to wan bende wa implement national government policies in the villages. Koro gima nitie ka en mana ni gin ng'eni koro chudo margi ber mopogore gi marwa midwa miwani. Koro kanyo kane ber, adier king'iyo tich ma gitimo to gima jaduong' gweng' timo, jaduong' gweng' nigi tich mang'eny moingo kata mar county administrator cha. Onego chul jodongo nikech king'iyo kaka giyalo ga cases moko mag gweng'. Bing ni pesa ok chul giga, iyudo ka gi take side. Lakini koro ka pacha, onego pesa ni be ni pesa ni imedo gi bedo mang'eny matin. Adier ng'ato ka tiyo to onego be ni chule. Mane ma dhi miyo ka ng'ato tiyo, to tiyo kod ngufu, kendo tiyo ka en kod adier ni gima otiyo no otiyo ni jopiny gadier. Kata kamano, moko kuom oganda to wacho ni ok gine ngang' tich maduong' ma jodong gweng' timo ahinya te kor gwenge ma pod kuo matindo tindo timore kendo weche moko mag njore bende pod nenore. Wach gweng' igo ji pile gotieno ka gitino. Kochopo saa 1, yani osechak goji kata nyocha nogo ng'ato mana area mar kama kakae. Ponono ni paro ma kama okadhi kaka chik, jodongo manotie kinde mokadho biro yudo chudo ka oya kuom piny owacho kendo ibiro yang gi ayanga kaka jotije mag piny owacho.